Gachagua obago alam e kar jot mare Makaren motelo ne chenro mar thicha oko. Religious body in Kenya will decide how they want to make sure that the freedom of worship in Kenya is protected. And I want to give assurance. Jatend piny William Ruto kwedo twak mageto nono kaka itayo ute mag lamo mathurka. Usiwapeleke kwa ndoa kama bado wachanga kama hawa. Jaodogai mar ODM Aida Odinga ojojo nyuola mondo ochiw arita makare ne nyithindgi manyiri mondo kik gidonj e keny ma ohiu. Nya kora mga jongaro ki chenro mar migago kamoro moro ma intiere geno ni odichengi dhi e yorno makare ka angelo ni yudo gweth kokalo chenro mar injili kalo machiegni kamoro moro ma intiere nyinga en James Opondo. Nyalo tudre kodwa e namba mar 36000 kata Twitter marwa @RamogiTVKE @James Opondo Senior. Machiegni Jatend piny William Ruto kwedo paro mar chik ma higa 2024 wachwali od bura kod Senator Matana River Danson Mugatana mageto jugo suru kuom ute lamo. Ruto okoni sirikal mar Kenya biro luore kod katiba kendo rito ratiro mag lam kendo onge kanisa mibiro juogi usuru. Jatend piny oloso kinde alam mane obagi e kanisa mar AIC Milimani Nairobi kama ne osinge rito ratiro mag lamo. Paro mar chik no negeto menyo yuto mag kanise kaka mich kod chiwo kanyakla kod nwengo mabiro mag mwandu manie bwo kanisa. I know that there are proposals that have been made in some quarters about regulation of the church, regulation of worship, regulation of religious activities. I want to remind those who are pursuing that kind of exercise that the Constitution of Kenya is very explicit on the freedom of worship, and there will be no compromise whatsoever. There will be no limitation whatsoever on the freedom of worship in Kenya. And I want to ask those who have ideas to allow religious leaders themselves to develop how they want to regulate themselves and how the church, how religious organizations are going to go forward. Because that was the recommendation of the task force I appointed under Reverend Mutaba Mushimi, that the religious body in Kenya will decide how they want to make sure that the freedom of worship in Kenya is protected. And I want to give assurance to the church and to the religious institutions in Kenya that we will defend the right and the freedom of worship in Kenya, and it will not be compromised in whatsoever manner. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwang'uono kuom jatend piny William Ruto kendo omedo ni kaponi ne oboth kamoro ne Ruto to ong'uonne. Gachagua bende okone jood bura ni dhano emakalo ne wadgi kendo okoni ogoyo bade piny koponi ne onyono kok ng'ato. Jatelo no okoni kwayo ng'uono mare onyondo nyaka familia ne duto magitimore kinde mane obagi alame kar jot mar jalup jatend piny Karen, alama mane oting'o min ode Dorcas Rigathi gi nyithinde kod jood bura masire. Gachagua okwang'uono ndalo 6 tok twak mar thiche metni e od bura. Probably in the one way or another we have wronged somebody. I want to say to my brother President Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. I want to say, if my spouse in our duties for the boy child and our program
has wronged you in a way, find it in your heart to forgive her. Dear members of Parliament, if in the course of duty, through our utterances and actions, we have in one way or another upset you, or wronged you, find it in your heart to forgive me. Moko kuom jotelo maya e alwora maimbo mar piny Kenya osiro paro mar thicho oko e apis jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka giwacho ni osebedo ka owacho weche man koda kwede mag dhoudi gino ma giwacho ni medo pogo oganda jo Kenya. Kotelnegi gi gavana ma Busia Paul Otuoma, jotelogo owacho ni apis jalup jatend piny en apis madwaro jatelo mowinjo oriw wi oganda jo Kenya to ok pog oganda. Bende giwacho ni jalup jatend piny oyier mondo mi otine oganda duto ma pacho ka to ok mana jogo maya e alwora achiel. Is the right time. Amemchukua baba. You cannot be a national leader and every day you are reminding people about tribalism. That is not integrity. Hiyo lazima uoneshe mlango. So speaker, hii kitu ni important. Hii kitu ni important. Because you can't be a national leader and every day kazi yako ni mulima. I mean, so what? Kwani sisi si wa Kenya? Mara shareholder, mara mulima. Hata kama atuongei, you have something to say. Because we can't be unabagua wa Kenya. Democracy means wewe ukichaguliwa, you are the president, you are the vice president of everybody. Lakini wewe unatuchosha na shareholders, na mulima. Even now you are threatening us. Atisijui nini ikifanyika, atisijui nini itafanyika. What will happen? You will go home and Kenya will just go on. Ngoja aende nyumbani ndio atajua. Huwezi kuwa unapatiana conditions kila saa. Respect your office. Hapo ndio bali shida iko. So and our leaders must be held to account. I was in Nyeri and I told them the same. Munapiga hii chorus lakini mwisho kuna mtu atalia. Na ndio imefika. Jaod bura mauriri maka nyameta ogolo duonde ewi mbaka mar thicho oko Gachagua e apisi. Koloso egwenge mag Samba gar chungod bura mauriri mak okoni ne oketo koke mar thicho oko Gachagua kalore kod weche ma jalup jatend piny wacho ni Kenya en kambi mag joket mwando. Jatelono otelo ni okomor kod Gachagua kalore ni en jala ma weche ne osebedo ka nyayo akwede mag dhoudi. An gimo mi nyago ose ne mana wach moro achiel. Nikech kose yiere to en osiko wacho mana wach mar mulima. Dunga dieri. Ni en kia shareholding. Kia en jok mongo unge shares e iye ka. Dunga kamano. Kora mena wacho niya kech jo uriri ka. Jo Migori be dwaro share. Kora nadhi go kura chieng' tich ariyo mondo wagole oko. Mondo ang'iewe ne jo miuriri be shares e serikal ma wagole usuru. We are doing very good public participation. From yesterday it has been happening until today. Our constituency offices remain open. But the sound and the message of the people of this great constituency is very simple. That we want an inclusive Kenya. We want a leader who is going to represent the interest of the greater nation. We want a statesman in the office of the deputy president. But because the current deputy president has failed to demonstrate that, on Tuesday, wewe Gachagua, on Tuesday, wewe Gachagua, on Tuesday, tuko na wewe tunapiga hiyo kura, wewe unaenda nyumbani. Kwa hivyo wewe Rigiji anza kufunga safari. Tafuta suitcase, tafuta pickup kidogo, kama una pia sisi tutakuletea lori. Tunataka ule mtu atalinda Kenya kuanzia mlima mpaka huku mali kwa bahari. Jokanyo makedo ne ratiro mag oganda e weche mag thieth e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho ojiw chenro mag kedo kod tuo mar dang'ni mar paro ma osebedo ka ni malo e kaunti ma Migori. Dwaro mondo thieth mar tuo mar dang'ni mar paro otime osiptende duto ma oting'o dispensary kendo otime maonge chudo moro amora. Jojuma nigi ler mathoth. Tuo mar dang'ni mar paro en midhiero mogan mathoth e kaunti ma Migori koro kedo godo.
Tuoni osetudi kod medruok mag derok kaachiel kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. Maromo ji 601 mantie kod tuoni mar dang'ni mar paro osechopo osiptende mopogore opogore e kaunti ma Migori mar manyo thieth ka ochakre dwe mar 1 mar higani nyaka dwe mar 9 mar higani. Jolony wechego mag hocho ni tuoni mar dang'ni mar paro osetudi kod midhieche mathoth ma oting'o pek mar ngima, lwenje mag udi kaachiel kod mamoko. Gloria Ochol menja kedo mar ratiro mar oganda to ahinya wechego mag thieth wach ni thoth oganda yudo tuoni mar dang'ni mar paro nikech ok giyudi kony moting'o hocho e seche mowinjore. Wan kaka tunaweza kata gi partners mamoko mwariwore godo waneno ni wapuonjo nyithindo sana ka mane school vijana kech moko yudo ka en gi tension koa dala, yore mag yuto dala ok ber, school ka bendo ridne idwa ni mondo perform maber, janyuol ne bedwa ni mondo kiko disappoint ka penjo wuok, koro en gi pressure from all corners. Ema miyo brotimo kata manyo yo modere godo. Kata bed ni piny owacho, wego moko mago mag piny owacho osetemo keto kenge mopogore opogore mar kedo kod tuoni mar dang'ni mar paro. Jokanyo e wego maketo togo mag oganda to ahinya wechego mag thieth wacho ni mathoth pod onego tim mar tieko midhiero ni. Pok wabedo gi stand alone service mar timo mental health, but agone sirikal bende erokamano nikech wan gi trained psychologists, wan gi trained counselors ma miyo ji hocho e samora amora mowinjore. The issue is not even the price. The issue here is that even if it is on the service charter, but do we have people who can assist the patients? Do we have doctors, people who can advise and take care of these people who have issues? Koro wadhi school wapuonjoge magi science minyalo bedo godo mag depression, magi gik minyalo timo ka in gi depression, to kata kineno kogore ni matek kabisa tiwuoyo iwacho gi ng'ato ni ma ege makale tiyudo kaka ikonyi. To motamore ma ok wanyal konyo be wan gi psychiatrist mantiere level 4 hospital ma warifa koro yudo counseling on one-on-one case by case basis. Godfrey Oyando menja kila trogo mag oganda wach ni chendogo mag hocho kata thiedho tuoni mar dang'ni mar paro onego tim ka ochako osiptendego matindo ma oting'o dispensary mondo oganda obed kod yot. Kenyan citizens should have access to health irrespective of where that person is. And so our focus is more on the dispensaries. Let mental health as an entry into the service charter. Mabede ka eni samoro ka ng'ato dwaro hocho to nitiere pesa mowinjore ochul. Ma mano ema sirikal winjo bed ni neno kaka duoko chien mondo joma dwaro access mental health services kata wellness gibro yudo thieth e yo makare ka gitiyo gi pesa matin mogik kaito bendo bedo machiegni kodgi ma ok gi travel mabor ka gidhi manyo thieth. Kaunti ma Migori osebedo kod kwan mamalo mag jogo eko mantie kod tuoni mar dang'ni mar paro kama loji gana achiel ne ochopo stende mopogore opogore kaunti ma Migori mar manyo thieth e higa mar 2023. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa mojong adaka uyo ma adundo Deva Biero kantiere Europe kata kaunti ma Kisumu wachoni neno migago achiel kachiel e yorno maleo kendo maler ahinya gi wuod Yesu miluongo ni Benson Nyambedha. Kamano mwalimu teacher kumkete Ramogi TV neno kache Rastas jianda ka entiere dala maringa okone migago chopo ne yorno makare kendo gi neno weche manyien yorno ma on disare. Kikile mabuni ya kuna mgunjwa ni kichipudu wani mathoth karabene motingo weche magatuke. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings.
kabambe na contents nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. End month imefika na najua unapanga kufanya shopping. Acha nikuibie siri sasa. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Mpenzi package na inatoka Quickmart. 500 ml na Rumoro milk 104 down to 88 shillings. Quick Choice sugar 2 kgs 259 down to 239. Golden Fry cooking oil 3 liters 1050 down to 799. Soko maize meal flour 2 kgs mbili 268 down to 238. Ajab home baking flour 2 kgs 172 down to 159. Salt 1 kg 42 down to 39. Sunrise basmati rice 2 kgs 767 down to 636. Baraka chai 500 grams 245 down to 175. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2,416 shillings, meaning utasave 541 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. Victoria Mwangi. I'm a home baker from Buruburu and I'm also based in Buruburu. I played the Aviator and I hit the highest multiplier and won 350,000 with the Geomoshe with Aviator. Yes, and I'm very happy. Yesterday after I got the call, I told my mom and she told her friend and she was like, wait, that thing is real. So she thought it was fake. So it's real. I'm here to tell you guys that it's real, and if you play you can win. I can't wait to celebrate. I will invest back in my business, but vile nimesema kwanza nita celebrate ya kushinda na ya birthday, alafu nitarudisha kwa business ni jinwe. I'll keep playing and I will tell others it's real. So I've tasted the win on Shabiki and I'm definitely going to play some more because now I'm aiming for the millions. I'm very happy and I'm coming for more millions on Shabiki Aviator. Geomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Machigni kendo nya kwaramogo jaodo gai mar ODM Raila Odinga mama Aida Odinga kwa jonyuol mondo oweka tero rawere manyiri
kata no mondo kendo orango wach somo motegno. Mama Aida Odinga mane olose kaunti ma Migori otelo ni nyithindo ma nyirigo bedo kod midhiero manyalo thiro lek mag ngima koting'o somo kod nyadhi mar ngima makare. Mama Aida koro dwaro ni ket chike motegno matego somb nyathi manyako kendo chiwo negi ratiro kaluwore kod pek mathoth ma juko nyithindo ma nyiri kende mag dongo. Our able women and as a leader of this country that this our project ni koraburo ka time na marite our chief guests. Mtoto kama bado yuko 13 years 14 years huyo ni mtoto, si ndio? Mpaka kwe 18 plus ndio sasa anakuwa msichana. Umesikia? Kwa hivyo wa mama na wazazi, let your girls grow, let them go to school. Usiwapeleke kwa ndoa kama bado wachanga kama hawa. Hapa mimi naona tu underage. Sioni hapa msichana mkuu ambaye unaweza kusema aende aolewe. Kwa sababu ukimpeleka kuolewa kama bado mchanga, shida iko mara mbili. Shida ya kwanza ilikuwa shida ya watoto premature babies ambaye inatakikana iweke kwa incubator ndio wakue. Shida la pili ni ile ugonjwa ambaye inaitwa fistula. We don't want you to get pregnant at this age. We don't want you to marry at this age. Your children, concentrate on your education. Nok mar omenda mar chako kendo jolo hala en midhiero maduong' omo kwako sekta mar jua kali boma Kisumu kakoro jo hala go kwayo piny owacho kod josir lwedo mamoko mondo odonjre wachno mar neno ni giyudo yuto mabup ni mar sekta no ndiko ganda mathoth e tich mage negiwacho sech nyasi mar sidho yanga bas manyien mane ginyiewo kokalo kuom riwruok margi mar Kisumu Jua Kali Welfare Association mabiro konyogi e yore mag wuoth kod dese ne jowuoth kaka achiel kuom yore mag yudo omenda mar siro ohalano e sechego. Bernard Aete Dume ma osewuok mar siro johala mag Jua Kali okwayo josiasa mondo owere kod siasa mar thiro ganda kendo giket maino margi e bero ngima jopiny. Ka medo kwayo sirikal omed ng'iyo Jua Kali wang' maber mondo mi Jua Kali bende ka wapunjo nyithindo to giyud gima ginyalo timo ka indiko gi e kembe ma oko. Wan gi mechanical training, wan gi panel beating, wan gi gas welding, wan gi wiring, wan gi tije mang'eny opogore. Koro kwayo man go maduong' kaka artisan ma Jua Kali ni jotendwa duto okonywa e wach mar certificate. Jua Kali puonjore tich to gima nyalo mi authenticate ni oromo e tijno to onge. Owacho ni mana ken makanika to wacho ni gidhoge. To kipenje gima nyiso do makanika no to ongogo odwa mana ni miye gari olose kingine en makanika. Most of the people kada jok ma watiyo godo kae gionge gi chuny mar riwruok. Koro kiondiko magin godo no ema wan kaka jotelo wagombo ni mondo wagol kuomgi ka watimo gimoro to watim kaka joka ng'at achiel mondo wayud kaka wadhi mbele. Erokamano ne Daktari Bernard Aete luongo ni Dume nyadidek kuom gino mitimo ne Jua Kali. Ka wadhi nyime, en familia moro maya e gwenge mag Mulisulio e sub-county ma Sabasaba Muhaya County ma Vihiga koro dwaro mondo mi obila otim nonro ewi nek mar wuodgi moro mage wacho ni ne ochwade gi magina ma onegi gi jomoko ma ok ong'e kendo kwalo apiko mare. Selina Lichuma ma en jaod jala ma onegino ma oyangi kaka Nicodemus Olinjo wacho ni wuon pargi ne obedo pacho odiochieng' mangima kendo wuok dhi e center mar ng'iewo alot kendo duogo saa 1 odhiambo eka nowuok dhi ting'o customer moro gi apikone kanyo ema ne giwinjo e muoch mar magina. Min-gi wacho ni en odhi ka oyudo wuode ka nigi magina 5 dende ka giwacho ni gisebedo ka giwinjo kuo e gwengego gi jokuo matiyo gi ojalo to ok bunde. Chakula tunangoja
Mvua ikaanza. Sasa vile mvua ikaanza, tukasikia mlipuko huko nje. Tukasikia maoni za mapikipiki hapa nje. Nikafungua mlango mbio, nikashindwa ni nini mbaya. Kuna mwana bodaboda mmoja akaniambia umepoteza bwana. Nikashikwa na butwa, nikaanza kulia. Nikasema ni nini mbaya? Ameshikwa na majambazi. Nikapaki nikashaanza kulia. Nashangaa hata mimi mwenyewe usalama iko wapi, kwa sababu ndugu yangu amechapwa marisasi na ni karibu na nyumbani na ni 1:30 hivi. Nashangaa polisi wamekaa bila kufika karibu, na marisasi zenye zimechapa ndugu yangu 5 wamekuja kucollect hata mpaka na simu yake. Nashangaa wameenda kufanyia nini. Tunakaa hii area na tunakaa bila usalama. Sisi ikifika saa 12 kila mmoja naanza kukimbilia kwenda nyumbani, na sisi ni watu tu wa kuhaso. Tuna security ya kutosha ambayo yenye itatulinda kama bodaboda, because serikali yetu ya siku ya leo ni kama wanakula na watu wenye wanatoa, because at this time tulikuwa tumezoea watu wapanga, watu wa risasi hatujui walitokea pande gani. Jambo kama hili nalikashifu na nalikataa. DCI na asasi za usalama zote ziinuke, zile marisasi ambazo zimepatikana pale nataka tujue ukweli. Gonde ariyo kugu kuom jotugo Vinicius Junior gi Federico Valverde nokonyo klab mar Real Madrid loyo klab mar Villarreal. Gonde ariyo kuom nono e tuke